alright? So gik minyalo embrace, gik minyalo timo mondo ilok ngima mari, mokwongo nyaka i-change routine mari, miket ni adwa chako weche mag orako. Chake yot kabisa. Inyalo wacho ni pile ka pile adwa wuotho dakika 20 ma ok akoso. Ok inyal koso dakika 20 e kind ngimani. Kata mani newsroom kae. Instead mar biro saa moromo, inyalo biro dakika 20 mbele. Kiluor kilimani ka circuit ni dongo omi orakono matin. Koro then kata ka koro wacho adwa wuoyo koro gi jodongo mantiere dala ma wanyalo luongo ni koro jomose retire. Inyalo yudo ka routine ne ni kochiewo oseoro gazet japiko mone gazet koro en tipo mar yien cha emodwa sudorego. Gima nyalo timo mondo ngimane obe oyue maber, remo ring kuome maber, obwongo mare yawre, owe bedo gi stress mang'eny, okaw kata dhoge moko, odhi okwa. Owach adwa dhi kwa dhok, adwa dhi kwa gi distance kata mar kilomita 1. Koluwore gi dhogo moduogi, otimo ne dende gimoro kamano. Ne jogo madhi tich. Iyudo ka ng'ato, ami example ng'ato dak South B, to tiyo Times Towers kachacha. Iyudo ka ng'ani opango laini saa 12, orito idho matatu, madwa bete jam saa 1:30. Kowuok South B nyaka Times Towers, to wuotho. Obiro bet ni odhi kanyo gi 3, okse cover 2 kilometers. Ng'eni mano ok oswet. Ok odhi dung kuok e ofis. Kodhi kamano gokinyi kendo kochako duogo. Dongo setimo gimoro maber e ngimane. Koro en mana ni nyaka wayud thuolo in our so-called busy schedules mondo wa fix time for ourselves. Aluonge ga ni 1% rule. E odiechieng' mangima wan gi saa 24 donge. Kinyaka wakawa 1% mar seche 24, mano en 24 minutes. Dwaro ni kaw dakika 24 go obed mari mar rito dendi, iwuothi, iringi, iriembi ndiki moro, idhi kwath, ifwadh kamoro, ido gik masimple. Timbe pok atero ng'ato e gym kanyo. Be asekono ng'ato ni dhi e gym. Be akone na chul pesa. Magi gik mitimo atima gi kini wuon kama intiere. Zero cost. Kana biyode. Wantiere gi ng'ato nyalo wacho ni seche mokan gokinyi, seche mokadich ahinya, godhiambo, seche moko kama yudi thuolo. Ginang'o gini maka